mang'eny oripo ni kelo Kenya kae. Thieth mar kansa koro wen kotimore tibedo condemned to death. Hapana, nitie joma oseyudo tuoni kendo ne detect at early stages ba gidhi through the right process. Mamoko gin cancer free samo wuoye kodini. Omiyo gima biro konyo en ni wa invest e mashinde masani manyalo konyo maber. Nengo thieth Sirkal kadwa konyo joge. Nengo thieth kaka gik moko kaka kansa gi. Duok ur chien. Wak ng'awo price mag treatment screening gi. Iketo malo kabisa. Familia makoro samoro kato survive gi $10 kende odiochieng' achiel. Ento dwa yudo kure for example 100 mondo odhi screening one day. Ok binyalore. Omiyo anta wuoyo gi jatend moluor jatelo e migawo mar thieth e pacho kae ni kang'ise ni mae to initiative maber, but going forward we need to invest into machines moko mang'eny watergi sana mashinani kucha dhano tuo. En hawi marach pare jo isin jomoko tuo kansa to giketa ni gituo kansa. Gibiro mana ng'eyo dakika mogik. Dhano kia ng'ato tuo dhano to wacho mana gik ginono. To kara ng'ani ok odhi e screening. Ing'eni king'eyo chon tineno kaka idil gi situation ni. E time mowinjore je mang'eny wan gi cases ok adwa luongo nying ng'ato but wan gi cases kata public figures mosedhi through the process ba ochango maber. Kabe ni nyaka sani wacho ni cases go mag kansa mar thuno kaachiel kod kansa no mabako dhod nyodo kata dhod nyuol mar wakeini ema sani ng'eny ahinya e pacho kae. Kabende okumba mar thieth mar NHIF e higa mar 2021 notiyo kod omenda bilion 3.8 e thiedho jotuo maderom 47,000 mago jotuo mag kansa. Kabende higa mar 2020 piny Kenya noyudo jotuo kata nobedo kod jotuo mag kansa manyien mago maderom 42,000. Kabende thoe mabende nokel kanyo kod tuo mar kansa to ne gin 27,000 mane higa mar 2020. Kabende wacho ni e kaunti ma Nairobi kaachiel kod gwengego makadho wath nam chumbi tuono mar kansa mar thuno ahinya kinde joma wakeini ema ng'eny ahinya e gwengego mag Nairobi, Nyanza kaachiel kod Imbo mar Kenya. Kansa mamako dhod mar nyodo mar joma mine ng'eny ahinya, to kansa makamana ahinya omako jogo mabende odak kod kute mag ayaki. Kabende gwengego mag Kericho to kansa no mar duol kata esophageal cancer ema ng'eny ahinya e gwengego. Miyo sirkal onego bed ni goyo okang' makare ahinya e kedo kata e rakruok kod tuo mar kansa e pacho kae. Boniface, adwa ni waket tenge gazedni mar The Standard. Mita nitiere wach machielo momako wang'e gazedni mar The Standard kapok wadhi e gazet machielo mar Daily Nation. Wach momako wang'e gazet mar The Standard en ni namba 14 kacha. Kama neno kaka jamiluongo ni fraudster tinde gi forge papers mondo giyudgo tije sama jomo qualify graduates to suffer. En wach malich ahinya kendo anta paro ni akiana ng'o mosetimore gi dhano. Migepe kaka marango certificates mag dhano Kenya kae nyaka gitim nonro matut mondo gineni